bedo kaya kama medo manaluoni kendo wadhi bedo kaya kama wami report malongo kochopo kacha odhiambo kawuono weche manyien maga rameny piny kod mano maro imre kano chieng' wuok tich walta nyambaga ntiere oko kacha kendo medo mana luwe ikin sigeni mamoko mapod wamenyo ni odiochieng'ni ma kawuono wadhi nyime kanya koro Ramogi Jwang' kendo wayudo ka ni ringre ang'wen mag jolupo manowito ngimagi ka gilupo e nam ma Naivasha tinende oyudi bang' menyo magi rumo kuom ndalo 2. En menyo mane otim gi kweth mag jolupo makono kachiel kod pisas man kanyo e duolno mochung' ne rita mag nam mapacho kae mong'ere kaka Kenya Coast Guard Service. Masirani ne otimore e kinde mane repe omonjo jolupogo. Moko kuomgi ne oringo mano ka gigoyo abal ka 4 to ne onimo ei pi. 2 kuom jolupogo ne gin owete. The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua lake. Kwa mengeta sibyo kiniambia amekuja kazi anatokea saa 9. Mimi naongojea mwanangu na kuja kutoa bali amekufa. Among the team we have the divers ambao wamekuwa wakienda kwa maji, and this morning they have been able to retrieve the balance of 2 bodies. Kwa hivyo mili 4 ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukua handed over to the security team. So sisi tunasema tu in government ama hata kuanzia serikali yetu ya county, serikali kuu na hata mheshimiwa wetu wa ward, please tuangalie solution ya vijana. Hawana pa kwenda na wakipata job hawatasumbuana na mtu. Ni ungane waone venye tutasaidia vijana, tutapunguza hii kuaga. Juu lazima wanaenda kule kwa maji na kule kwa maji ni hatari. At the moment bado kuna vijana ambao wanahangaika hii kihoto yetu. Na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia. Vijana wataenda kupigana na viboko katika bahari. Mashamba ambao vijana walikuwa nalima saa hii yamejaa maji hapa Kihoto. Hawana solution nyingine. Wako na njaa, wanaona tu ni samaki ndio suluhisho. Nakora Ramogi Jwang' kama chelo sikun primar ma Lora Moru ok yao kata doko ni moko kuom sikunde tiyao kawuono. Ma en kaluwore gi muko mano ma otim kod riwruogno mano mar KFS. Otieno ma piny orugodo chieng' Ngeso ka giwacho ni sikulno ne ogere lo mano moketenge ne bunge. Jonyuol ne oyudo buok bang' yudo ka klese kachiel koda kaudi mag jopuonj ne omuki apoya nono. Apisas mag KFS yango ni yangore no chopo kar kanyo gi geche madongo kod loche ka japuonj maduong' ma sikulno Joseph Kiprop wacho kanyo ni muko no en lal maduong' ahinya ne sikul. Bende olero ni gisebedo kacha ka gitiyo e bwo chike ma sirkal oketo. Owacho ni sikulno ne ochaki gi mise mano mar jiwo kwe kendo tieko gwandruok ma osebedo e alworano. Kutengeneza watu, yani watu isome, ujinga iondoe. Sijui ni kazi gani hii. Sio shule peke yake, this is a polling station. Hii ni polling station imepigia mpaka president kura. Hii ni polling station imepigia mpaka MP kura. Hivi leo inasemekana labda imekaa kwa forest between shule na hizi vitu zingine zote. Nini ilikuja kwanza kama sio shule? Wanafunzi wale tulikuwa nao walikuwa 85 wote. Kuna PP1 wanafunzi 32, alafu PP2 wanafunzi 26, alafu grade 1 wanafunzi ni 20, alafu grade 2 wanafunzi ni 9. Na kama serikali wanakuja kupomoa, wanapeana notice kuambatana na sheria. Sasa hii wanakuja kupomoa usiku na kuiva vitu na kupasua vyakula. Unapasua chakula na kumwaka vyakula ya shule. Esechagi ma jonyuol mathoth ywago pek mano mar duoko jopuonjre sikunde. Moko kuom jonyuol e ward mano ma Mikindani oyudo fuongruok bang' MCA malworano Jackton Madialo serogi kod buke lep sikul kachiel koda ka sanduke mag sikul. Kane giloso Mikindani bang' yudo sir makamano e nyasi mane obagi ei Kajembe Secondary, jonyuol manikoni ma oko kanyo no sir kata mano yudo sir makamano koro giwacho ni konygo okelo negi fuongruok to chutho kaluwore gi pek mar ngima ma oganda mathoth kale. Ni bende gichiwo
gijiwo jotelo mamoko mondo mi osum kido makamano to chutho mar paro jonyuol mayutogi ni piny e kor gwenge. Mheshimiwa Jackson Madialo ne dukonyo jonyuol duoko nyithindo e skul. Okonyowa gi buge waduoko nero kamano e tich motiyo maler e Mikindani ward. Opunguzana garama nikech idwa nagol buge 24 ero reso na 8 ko adhi manyo modong'. Agol mheshimiwa erokamano nikech ayudo metal box dukonya opunguzana budget koro dunyo gik modong'. Nase mondo gwedhe gimerwa kale pek sana. Kinche na man kod nyathi grade 10 grade 1 chido ka ng'ato achiel kod nyithindo kila darasa kila class koro pek ok yot. An otwango na nyathi uniform to ago nero kamano nikech ok nyang'e nyalo yudo uniform. Nitie pek moyudo kaka jonyuol samoro in gi nyithindo sani grade mobiro gi ng'eny. In gi nyathi secondary bende an gi nyathi grade moro dhi grade 9 to moro dhi grade 4 kar moro dhi PC. Koro ago nyasero kamano nikech otwango na achiel uniform maybe modongo bende abenda dhi medo koro kanyo. Sebedo ku base e somo to ng'ama base somo e jatelo maber nikech ng'ama puonji ng'ama mi siling 10 ama 20 to ng'ama mi somo ng'ama mi somo mi gi maber. Kinde ma join form 1 kada ma join grade 10 onyon gi sanduk. Nyithindo ma join grade 8 gi grade 9 onyon gi buge maduong' cha A4. Nyithindo ma ne grade 1 to grade 6 onyon gi buge mek A5 matindo ka. Kando gi mano nitie nyithindo ma very very needy ma bende onyon gi uniform. Matimore kaunti manandi ka odong' mana ndalo manok ahinya to riwruog jopuonj mar Kupet bago yiero margi jokanyo mawuok kuonde mopogore opogore koro dwaro mondo mikuku mar riwruogno ukete lela register kata listi mano mar ji madhi goyo ombulu e yiero no. Kotene kod jakom mar Kupet bade manandi mano Jairus Tormoi jopuonjgo ywak ni kaponi ok omigi listi no rem mar miyogi listi no keto gi kamarach ni margi kia ka gidhi goyo ombulu kata oyo. Kaluwore gi Tormoi onego giyud listi no ndalo 60 motelo ne yiero. The constitution informs that we should have a register 60 days before elections, and up to now Kupet Nandi teachers have not received the register. We want to tell the National Executive Board that the register should be availed as soon as possible for the members to know and to ascertain themselves that they are in the register, especially the JS teachers who are still asking themselves whether they are in the register. These people should be able to confirm that they are in the register, and therefore the National Executive Board should present this register as soon as possible. And if in case teachers present themselves on the voting day, and if you are not on the register, we would like to urge all teachers to come and vote, and we should have a mechanism of making sure that teachers not on the register and their Kupet members should be able to exercise their right of voting. Wadhi kaunti ma Wajir nyakoro mojwang' jagoro mongero rebad migao marango chenro mag sirkal Ahmed Abdisalan Ibrahim otimo limbe mare e gwenge mago mag Wajir kendo kanyo mano gwenge ma oro mapek bende koro saso kendo medo hinyo jodak kane olose kinde mane ochopo mar chiwo chiemb kony na jodak makono. Osingo ne sirkal timo kar nyalo margi mar neno ni giyudo resruok e kindegi ma oro nitiere. Chenro go oyango ni oting'o keyo pi kaachiel koda ka medo chenro mag keyo chiemo mago mag kony. Omedo kwayo jopiny mondo obed kod horuok e kindegi kendo jiwo gi mondo mi girang ngima dhano moloyo ngima jamni. We are cognizant of the fact that the pastoral population is facing this tough situation. However, we want to assure you that we have no an iota of doubt in our mind that the government will upscale its intervention so as to make sure that no life is lost during this harsh moment. Rudishia serikali yetu mkuu William Samoei Ruto vile wamechukua sauti yetu wakatuletea ration kwa wakati ifaayo,
ambayo tuko na shida kubwa sana kwa ukame. Mvugo naye inaanza kumalizika juu ya ukame. Binadamu naye inakaribia kuisha. Tumepata uokozi, tumepata ration. Siku ya leo tunagawia wananchi. Nyakora mojo ankanyo kelo aywewa mokwongo dakika sekala 20 tok saa 7 weche madonjo kar ka be nyakora mojo ka oyweyo iwacho ni ero nyaka sani kocha mar Manchester United mano head coach Ruben Amorim iluongo ni manager luonga kaka entieno nyakora mogo jwang ni ngeni manager mar Manchester United Ruben Amorim koro oteng lwete mogo kendo nyaka sani oriwore kod kocha mamoko kata manager mamoko 10 biro tok sa Alex Ferguson mago mosedhi yweyo ma ochun moteng lwete gi mogo gi thoth ahinya kod mogo jwang mantiere karaka wabomi thoth mar wachno e lwe mbui mago mag Ramogi TV ka wakawiyo masani odo kod weche manyien mamoko kikidhi mabor. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ichagweno to ichao gwang. Matiende ni kapok ingado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dial *812*784# to get a classical as your skiza tune. Ketwangi kuom parino, kaka eno ling na nasechako chich kode. Kiko tim gimora mora marach. Anadhirange sani, adhirange. Sanjoko eni mondini winja, ntie gimarach motimre ni pari. Ang'o? En ang'o marach gi pari? Ang'o matimre? Anake kata gima ang'eyo gimora achiel, ni ntie ng'ama otwe kamoro. Chungane kanyo. Nyalo bedo ni en oneno simbno. Macheni kero nyakora moge jwang en moro marani podi kete kar kae chendo ni mar migago weche manyien biro ne sani kae kawadhi nyime. Joluo ne ogoyo ngero ni ng'olo kiombi
kendo sama odonjo onyalo kelo ni ng'ikruok e tayo chenro magi mapile. Ng'ol mar wang' mano mane ojuke ka en e sekondar na omiyo rawera John Moses Ominde owito oko lek mare mar bedo laktar mano mar thiedho jotuo nikech nokonyal timo kit somo mag science, gino mane omiyo otimo kit somo go mag arts. Kata kamano mane okomone dhi mbele kod sombe mbalariany bang' timo maber e penj mar KCSE higa mar 2020 kendo ne en achiel kuom jopuonjre mane nigi ng'ol mane jatend migawo mar somo e kindeno ne oluongo nyinge seche mane ilando duoko mag penj mag KCSE. E sigana makende kawuono jafwambo marwa Joyce Oduor ogoyo mbaka kod John Moses Ominde ma en rawera mokwongo manigi ng'ol mane mong'olno mar neno mosidhi kondo mano mar first class degree honors e somo mano mar okinde e mbalariany ma Kenyatta. These are special needs children. You should be clapping for them. If you saw them, how they suffer to do exams, they are not like normal people. Ominde Moses John, 80.1, A-, Maranda High School. Higni ang'wen bang' bedo achiel kuom jopuonjre manigi ng'ol mane otimo maber e penj mar KCSE ma higa mar 2020 ka owuok e skul yawuoyi ma Maranda kendo lan nyinge ayanga kod jatend migawo mar somo e kindeno mosenindo Profesa George Magoha, lek mar John Moses Ominde mar dhi mbele kod sombe ok ne orumo gi kanyo. E mbalariany ma Kenyatta bade matiego jopuonjre madwa bedo okinde, aromo gi John Moses Ominde mosebedo ka tiegore e mbalarianyno kuom thuolo mar higni ang'wen. Odiochieng'ni JM Ominde kaka mbese ne luonge omor korwako law moyiedhi kod ogudu mar sidhe kondo tok tieko tiegruok mar bedo okil. Wuon mare kaachiel kod osiepene bende omor ka giriwore kode e odiochieng'ni ma isidhe kondo. En mor kaluwore ni Ominde, rawera manigi ng'ol mar neno, obedo japuonjre mokwongo ma osidh kondo bang' yudo first class degree honors in law kowuok e mbalariany ma Kenyatta. Bachelor of Laws, first class honors, John Moses Ominde. Namor matek to nang'eyo ni makoro en ondamo maduong'. Gisani an amor ahinya ka nyathino yudo first class honors. To osebedo kotiyo matek. Wuon John Ominde wacho ni kata obedo ni lek mar Ominde mar bedo laktar mathiedho jotuo ne ok nyal dhi mbele nikech ng'ol mar wang', en kaka janyuol ne otemo matek mondo nyathine otiegre e gino ma chunye gombo, bedo okil kama loka. Mokwongo kana jiwo John nodo bedo daktari. To John was the best in physics and chemistry. So now the problem ni practical ok no nyal timo e school, which was also worrying me because chemicals ne nyalo wang'e sama idhi timo practical, and it was also a problem to the school. Koro bang'e through consultation waneno ni onyisa ni loko ne monyalo timo arts, which I accepted, but it was too late. Nentie form 3 koro me as a parent I had to organize kaka nyathi wuok Maranda 1 week ka ji pok oloro school takele Kenya Institute for the Blind for training of the braille. Koro wagole gik ma normal person nyalo timo, wakete gik ma onyalo timo mane adapt mong'eyo braille. Koro notimo penje gi braille to notimo arts, no lock ne subject kich practical ok nyalo ne science. JM Ominde wacho ni ne oyiero mondo otiegre e bedo okil mondo bi okony e kedo ne ratich jogo manigi ng'ol e pachoka, lek manyaka sani oneno kadhi maber. My life journey, ngimana, gigo makadhe emotimo momiya sense of purpose. Mawacho ni ok datim courses moko, we atim sheria ni nikech kasasomo chike ta ayudo lony, anyalo tiyo gi lony ni konyo jowetena manigi ng'ol to kata jowetena maonge ng'ol mondo gibed gi ng'eyo e weche joma nigi ng'ol, mondo waket somo ma joma nigi ng'ol obed matir maber gi manyalo loko ogandawa maluwo gi ogandawa ma piny Kenya. To wuoth mar bedo okil e mbalariany ma Kenyatta osebedo nade? John lero. Iyudo ni buge ka dhi e library, wan gi library maber ka nigi buge malawo 1,000, lakini ok anyal neno buge go nikech an gi ng'ol ma wang'. Koro buge gi nego bed inaccessible format. Koro samoro ne chuno adhi Kenya Institute of the Blind, aloko buge go into soft copy gi a certain OCR software.
OCR software and software manyalo loko print oloko into text alafu ikete laptop atiyo gi assistive software to somona an tija en keto earphone giketo wiya ewi tienda ewi mesa tawinjo notes mos e yo maliw koro mane mnatiyogo to nokonya koro I did not complain ok na yuagra. Bende olero ni mbalariany ma pacho kaka ber to winjo tieg jopuonj mbalariany mondo ging'e kaka ginyalo miyo jopuonjre ma nigi ng'ol mar wang' yudo tiegruok maber mana kaka jopuonjre mamoko. Pok wabedo gi enough sensitization ne jogo jopuonj mapuonjo e mbalariany mekwa mondo ging'e kaka ginyalo puonjo jogo ma nigi ng'ol mek neno, nikech inyalo yudo ni japuonj biro e class to samo biro e class cha en opuonja kong'eyo ni nyathi ka nyathi, student ka student nyalo neno. Koro samo project wan gi gimiluongo ni slides, to wan gi gimiluongo ni projector, akia loko gi dholuo. Koro kineno slides no gi projector oketo kacha to puonjo, to ok ong'eyo ni nitie nyathi ma nyalo bedo gi ng'ol maneno koso ok ne gik ma o project go. Koro jopuonj pok obedo sensitized enough, to that was mano emne challenge. JM Ominde wacho ni kata obedo ni okale achiedh nade mathoth, wuon mare osebedo ka chung' kode kinde duto. I faced so many challenges, lakini I thank my dad. My dad no down matek ma I fight through. Timo nyaka braille. I was the first student in Maranda tiyo gi braille. I was the first student in Maranda mano yiene tiyo gi laptop gi assistive technology ma anyalo nyaka tieko gi A-, mabedo the best visually impaired student in the country. That is how I made it. It was not easy. Ok ne yot. Lakini gi teko mar ruoth gi ono gi rieko mokete wiya na progress mana ayudo first class. To lek mane makoro en godo bang' yudo first class degree in law? Adwa dhi atim degree na mar 2 ma master in law loka mond amedra. Adwa ni ka asachopo higni 28 an gi PhD, nyinga olokre, koro kibro luonga ni JM Ominde, ibro luonga ni laktar JM Ominde. Lekna maduong' ni kasatieko somo to the highest level, nyaka kago ndamo duto te e field mar law, field mar chike, to adwa ni aduog Kenya mond an be achak nyagra. Abro chako my own practice, bedo okil kamaloka, abro ya ofisa mar okil kamaloka, to be adwa na donj into leadership and governance. JM Ominde kachiel kod wuon mare ojiwo jonyuol manitiere kod nyithindo manigi ng'ol mondo kik pand nyithindogo. There is the National Council of Persons with Disability ma ndiko jogo manigi disability. Nyathini hospital otimne assessment, donje CMB, e-Citizen Disability Registration, register so that nyathini is recognized by the government as nyathi manigi ng'ol. Legal, that is legal disability koro. Ter nyathini e school mondo oyud konyruok. Nitie skunde ma specialized kata normal schools ma accommodate persons with disabilities. Jonyuol man gi mtindo man gi ng'ol ni kik girengi gi weya mtindo. Beda kodgi. Just support them. Gimanyiso gi support but not sympathize. Support gi. Mane kaka sawuotho gi nyathini nyaka sani makoro yudo first class honors. Jakinda ema keyo kendo ng'ol ok en mbala. John Moses Ominde en ranyisi ni ng'ata nyalo jiwore owuon mondo ober ngimane makinya. Obed ng'ama nigi ng'ola kata ng'ama onge ng'ol. Adwa tieko gi one luo quote ni jodongo wacho ni ng'ol ok en mbala. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.